Nyikwaramo gi ajwang' kamoro amora ma intiere, ageno ni riyo maber kendo ruoth oriti. Kani be isechamo lunch koso korki manyo kaka dang' icham lunch. Kapod ni pok ichamo, tageno ni in e yo kendo imanyo kaka dang' ichamie gimoro matin kanyo. Akia ni in kanyo, agombo ni kawuono mondo mi wang'ere kama wantiere kinde masani, ichwado tich mane? Nyalo bedo maber. To gima kawuono adwa ni wawuoye, adwa mana wago mbaka moro matin kendo, kaka wasebedo ga kawuoyo pile. Ing'e ni gimitimo ema ne timni. Koro ere kaka wanyalo timo gik ma wanyalo gombo mondo wabe otimnwa. Sani katimo gima ber, tabe atime ka an gi gombo mara mondo mi abe chieng' moro timna gima ber. Koro akia ni jogo ma chunygi richo matimo ga gik maricho gi. Akia ni bende koro kotimni gima, kamintiere, tema ne ng'iyo ni ngimani, tema ne ng'iyo ni gima timo ni, e kinde masani gima timo sani ni, be en gima kotimna nyalo bedo mamor. Koya kanyo, adwaro ni mondo mi awuoye weche moko matin. Weche madawuoye gi gin weche mag lugha kata weche mag dhogwa. Adwaro achak puonjre ane dhogwa ni e yo moro makare. Par kapok wadhi nikech bende ok anyal wacho ni an gi ng'eyo moro matut, but an gi gombo mar ng'eyo. Kama intiere minenae, bi bende in gi gombo mar ng'eyo dhogu. Ne awuoyo gi nyako moro kanyo, ong'isa ni en onyanya kach. Ang'ise ni inyanya kach, kara koro wachna dholuo piwa nikech koro onge tiende wachak wachre gi Kiswahili ang'o. Nikech an ahero ga ni kayudo da ng'ato ni jaluo to ahero ga ni wawach dhok moro mariwowa kanyakla, ok ni koro kwada chakore gi Kisungu, Kiswahili, magi dhok mane meli obiro godo. Koro ahero ga mondo mi dhoga ni ema wache sama an gi jok ma owinje. Koro Kisungu wacho to my surprise ni nyako ni ng'isa ni en bon tao. Koro ibed ni in Nairobi, ibed ni in kanye Mombasa, Kisumu, kamoro amora mintiere miwinja, seche moko nyuoli taon, pok ing'eyo dhogi matut, abe onyuola dala, seche moko nitiere moko ma pod akia. E channel kae nitiere nyaka jodongo ma ang'e ni be ginyalo gombo puonjre kodwa. Ayawo platform kochakre kawuono, kamoro amora ma intiere ma special announcement, kata oboke makende, kata report makende, ni kamoro amora ma intiere, kin gi gombo mar ng'eyo dhok luo kata gombo mar puonjowa kaka oganda onagi dholuo. Channel ni oyaw nikech in, oyaw nikech an, oyaw nikech wan kaka oganda Ramogi Ajwang'. Koro kamoro amora ma intiere, inyalo manya e nembniga, kata inyalo manya e social media platforms, kata e yor mbui, aketo giga piny kae e video na kae, mondo mi waradi, ibi e studio kae, wago mbaka, wapuonjre lugha, kata wapuonjre dhogwa. Wadwaro ni mondo nyithiwa, kik chieng' moro chop ni nyathini wacho no jaluo kata onyar luo, to kata mana kipenje kata ni nang'o, unasemaje? Wadwaro ni kipenje ni nang'o, to duoki mana ni ber. Idhi nade? Adhi maber. To iya kanye? Aya kama. Inya kure? Anya kama. Ija kure? Aja seme. Wanwang're kanyo. Koro mane mit wuoyo e dholuo, akia ni bende gino donjonu. An kendo dholuo no kendo gima inwang'o ka mit na zaidi. Kata bedo ni inyalo ng'eyo Kisungu ong'ala machal nade, kata dho jo Agunda ong'ala machal nade, kata obedo ni inyalo gimoro giluongo gi Kisungu kama ni tweng', akia ni en slang, akia ni en Kisungu, but giluongo ni tweng'. Kata obedo ni in gi nguvu kata gi tekre mar timo tweng'ing no, mitwang' dhogi mondo mi Kisungu ni owuog kamar mzungu, to gini ok biro miyo ngozi mari lokre rachar, wiyi lokre rachar, mondo mi oluongi ni koro in mzungu. Akia ni gini bedonje wiyi. Ng'iyane oganda mar Wakamba. Jogi mae oganda ma onyalo winjo thumbgi, akia ni gini bende usewinje ga kawache. Onyalo winjo thumbgi kochakro kinyi sa 1 nyaka odhiambo. Kendo kinyo ochako chiyo mane dhog gi no. Ten thumbgi piwa. Thumbgi kama. Akia ni bende nyalo winjo jawa kochakro kinyi nyaka odhiambo.
Sani ajawa osechopo e level moro kata e okang' moro makoro onego bed ni wamiyogi support maduong', kendo onego bed ni wajukogi. Wawachni gi kisungu nikech mato pok opuonja. Onego bed ni wa embrace gi mondo mi at least kata maya pinygi bendo chope kama janabi ochope Ohangla cha. Sani Ohangla jogo luoro, kendo wuod Phoebe aneno ko make post moro kanyo kowacho ni jokisiche wakambo kuche ni inbox mare mana ni e namba simbe mana ni yawa wabiro kanyo wadawero dhogwa, lakini losnwa mana beat kata losnwa mana midundo mar Ohangla. Akiani bendo nyalo neno kama koro Ohangla osechope. Ami luor maduong' kende janabi kuom gimitimo ne piny mar onagi. En gimonego bed ni bedo recognized, en gimonego bed ni ipamoni kendo imiyi maua mari kapod ngima. Jothumbe wete janabi mung'eno timo ajawa. Akiana ang'o miyo moko neno ka gini en gimoro matek miya janabi maua mare kapod ngima. Pamne wadu mondo mi bende kinde mari ochop mondo pamni. To samo pamni ipam ti bende itimang'o ibende iringo ng'wejni mondo ibi ichop kanye, ichop kama janabi ochopeno. Koro wabeduru gi chuny moro mar konyre kanyakla, chuny moro mar ting'o dhogwa ni malo. Wadwaro ni dhogwa ni joge bende gomb ng'eyo, nikech inwang'o ni kidhi e girene kuonde mag yudo morgi, thumbe wagi nwang'o ka ok oketgi, to kata ng'ama nie kom iwinjo ka koko miel gi dende to wiye makoro ondeko. Matiende ni koro ka dhogwa ni wakawo ne mahino mwaketo e mahino, ibro nwang'o ni kata gibro gombo ng'eyo ni to jogi wacho ang'o e thumbgi ni. Nikech nwang'o ni moko bende osemako nyaka ginene weche miwere e thumbe wagi, but gikia ni omina ang'o kata gikia ni mae ng'isa ang'o. Koro wadhi uru mbele gi timo gik makamagi mabiro kelo jogi ng'eyo dhogwa, kendo biro kelo jogi hero dhogwa ni, mondo mi dhogwa ni obede yorwa mar yuto. Sani kidhi wawach ni idhi pinje maoko, idhi kata e show kata idhi e yor moroji, kaka koro Father Opija Kaeli nitiere gi twa mare kata nitiere gi show modhi more ji piny mar jo Wagunda. Tang'o motere kucha, dong mana ajawa ni, dong mana Ohangla mogoyo Ohangla rumbani emotere kucha. To do be nowero kisungu akani bono angre kanyo e jothumbe mawero dholuo. Koro kiwero dholuo losa gini, to bende wan kae wadwaro na support. Kin msani kata kin jathum in gi were mar weri noko kanyo, manya e inbox mara Atila Wuod Seme Facebook kacha, mondo mi watudre wang'ene kaka inyalo biro kae wamakre lwedo sama pod waya piny, sama kamoro mama wantiere wabiro makre lwedo mondo at least ajawa chop kama dwarre. Nyaka kendo warar kendo e video machielo adwaro ni mondo bi wawuo mana matin e odwa kae e wach ajawa kendo e wach dhogwa ni. Aero ndalo duto te ruoth mondo ritnau kapok ichiemo, manya gimoro icham matin nikech mbele pek chiem chuth.